dugo nekech Victor dine bedni onge Supreme Court to jo Kenya dekoro ni kamarach. Kenya ka dekoro liel mach kum sama wawuoye to gima miyo Kenya dekoro liel mach dencha migosi Raila Odinga wedhi e doho tiende ni jido dhi e ndara gik mane waneno 27 ka de waneno sani mana gima ncha na wacho ni kinde duto ka ng'ato timo makosa to konwango chwat mowinjore ng'ato kotimo makosa to riwade michaki miye en gi kinde duto obiro chako timo mana kamano nekech kaka ne IEBC otayo yiero manochoch ni 2017 to gima notimne gi onge omiyo ne gin gi chir mar chako rocho yiero machalo kamae gik makoro wuok makoro waneno gi gin gi wichkuot gin gi wichkuot kendo gin gik manyiso ni to kare ka giwacho kaka koro ng'ato wacho gik manotimoregi nyalo bedo ni ntiere mathoth ma doho bedo ni Raila odhi e doho biro miyo wa opportunity mar winjo nyaka mamoko ma pod ok wawinjo mar winjo gik mancha timore e tok katen kacha mane ok wanyal bedo kwa neno nekech ka koro gik kama wanyalo bedo koda yiero makar mondo mi ombulu ma ji omondo gokinyi ka dhi goyo to jomoko adek kata 4 ema nyalo bedo kamoro kasto yiero nwa jotelo ere tiende mondo mi kare wati gi billions mathoth ere tiende mondo mi wa print ballot boxes giter gi nyaka oko ka jomoko adek jomoko 50 gi wiye nyalo bede machine to loko pach jopiny loko dwach jopiny koro magi gin gik ma warito mondo mi wabwane kaka ibi kelgi kata kaka ibi pedhgi e lela e nyim doho maduong to kendo gigo ma judges biro judges mag doho maduong biro nyisowa to tie mantiere ni wan koda top maduong kendo en wichkuot maduong IEBC